Berba. Hai. Alur nyao kabla. Arwaki. Erokamano wuora. Kamano. Idhi nade? Ani ni gamo ni TV. Kawuni chopo ira. Kawuono chopo. Arwaki. Erokamano. Arwaki mang'eny. Koro wadhi e puodho. Wadhi e puodho. Boxes matin man ka. Mang'eny ni samba machielo. Oh. Kora achiel mag incha. Moko be ni forest. Uneno ya moko ka. Moko ni kocha. Okoro mwalo koni aneno moro ni piny kacha cha. Wanyadhi waluko ni kama keto aduogi. Manyiso ni moko ni mabor gi puodho makae koso? Moko ni mabor gi puodho maka. Mang'eny molo magi. Oh. Kamano. Ani be kuma wantie ni aneno ka kich nyadake. Uneno ka en got. En got. Inya kier migori piny. To koro iwacho ni ka en mana od kich achiel. O gin achiel ariyo adek ang'wen. To ng'eny ji to nitie samba machielo. To magi na kete butala ka. Ma anyalo kawo matin machamo. Mang'eny to pesa to nitiere samba machielo. To nikech koro iwacho ni samba machielo no nigi od kich mang'eny. Tang' kich be nitie mang'eny. Nyaka mo. To koro ang' nwadhi kama kosa kich okang' ne ka wadonge. Donge nyaka wadhi rwak nanga. Oh. Wadhi rwak nanga ma magi protect. Okay. Ay, karawe wadog malo wadhi. Magi kore gi as modhi tiyo god. Smoker bed dong nyaki bed go. Mana kamano janeno marwa wadwa dhi kuma od kich ng'enye. Ting'e ni kich ok en giminya walgo. Koro nyaki rwagi ma kisungu dendo ni protective gear kata law kata lewni ma bende nyamiyo kich kik kai. An kae gi gear, an gi glove, an gi smoker. Magi gik ma kich kidhi od kich kata kuma kich nitie ber kibedo godo. Mae koro abro nyiso gima gini timo. Ma smoker ogolo iro sama ineno kama kuma kich nitie inyalo bedo garita maber kata kich go be koro nya bedo ka ok bed buti kabisa. Ba Rowan koro mekati semia inde many meki mondo wadhi. Jokama uketa lamo kich ng'eni ok en tuk nyithindo. Adaher ni full rine jopiny kuma wantie gi gima ini wuon itimo. Nyinga Michael Omaro Kochola, ajana kach katimbo. Makawere. Lungo ne god mesa. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'i ka dwa chako pidho kich? Kapok chako pidho kich, namba achiel nyaka ing'i kama idhi kete boxes mag kich. Nyaka obed kama ng'ich, ok onego obed kama liet ahinya. Kato nyaka ibed gi gimiluongo ni box, beehive box. Ere kaka ini wuon irito kich sama gisedonje od kich kanyo mondo kik giringi? Od kich dwaro ni bed gi gimiluongo ni stand mare. Koro stand no ero ikete, koro kisekete stand to irite mondo kik ong'ino vamia od kich.
Kendo itemo matek mondo kama ikete kich kik obed kama dhiang' kata rombo kata guok nyalo dhiye. In iwuon kaka japith kata ng'ano ma bende nigi od kich machiegni kuma odakie, ere kaka itimo arita gi makare mondo nyithindo kata dhok ma iwachogo kik dhiye machiegni gi kanyo? Kaber to od kich onego igera ot ma ichiele maber gi chain link ma obed mana gi dhot achiel midonjo go ma in iwuon kende midonjo e iye kanyo. Tidonjo mana kirwako nanga machalo gima rwakoni. Pidho kich ni nichako karang'o? Tang'o mano miyi mijing'o? An nachako gi mokwongo ne an ga fundi mag carpenter gi to naloso box. Kana aseloso box to ng'at moro nong'iewo ira to ng'ano ero notiyo gi boxes mang'eny neng'iewo gi mang'eny mong'isa ber mar box go. Nikech box achiel ni mo nyalo bedo kata na lita 10. Gin ber mage ma in iwuon kaka japith mar kich iseneno chakre ichak pidho kich nyaka sani? Ber maseyudo, namba achiel, kich osemiyo atero nyithinda skul. Kich osemiyo agero ot. Kich osemiyo adak maber, koro ok athagre ahinya. Ndalo ma koth chwe to anyalo harvest every month. To ka chieng' rieny to after 3 months. Ere kaka in iwuon inya tego kich mondo chop e ode? Kise kawo box to nitie gimoro miluongo ni wax. Koro wax no ero ikete ei frame, nitie frames moko iye kanyo. Koro wax go eko luongo kich. Yani kich mane wuotho around biro winjo much gine muche wax no kata odonje iye kanyo. Kosedonje iye kanyo to biro tero wach kuma gidake ni box ma wayudo. Gin ang'o ma ung'iyo ka uloso od kich? Namba achiel gima wang'iyo nyaka wang'i bao, nyaka wayier bao maber. To bao maber en bao mar ng'owu. Nikech bao no mane bao ma kich ohero. Kata ka gidak oko wild to gidak ga kombe mag ng'owu. Sama ber kawo mor kich en sa otieno ka piny oselil. Ma kik item dhi ka kich godiechieng'. Inya tero okang' kata process mar yudo mor kich? Process mar yudo mor kich wantiere gi 2 type of boxes. Wan gi boxes ariyo. Achiel iluongo ni Langthrop, achiel iluongo ni Kenya Top. Koro process mokwongo, Langthrop nigi kamoro ni super to gi brooder. Koro samidwa thodho kich nyaka ibed gi smoker. Koro smoker ni igoye super. Ielo wi super no. To koro ng'eny kich ai super dhi e brooder. Kata smoker no miyo gibedo inactive. Kata koro nyalo kawo super itero aside, ikete mabor gi brooder. Kata koro nyalo chako golo frames go. Gin frames 10 mantiere super kanyo. Kata nitie sama owuoye nitiere masin moselosi ma ikete. Ndalo ma mor kich ng'eny en ndalo ma koth chwe. To demand mar jong'iewo to ni malo moingo mor kich ma ji dwaro. Mondo ng'ato oyud mor kich kawo ndalo adi? Kich kosedonjo nikech pod gigedo kawo 3 months. To koro ka gisegedo moloyo ka en Langthrop tinyalo harvest every month nikech sama itimo harvesting ok iketh ginene pedni. Wadwa ni wakaw thuolo ni wadhi e rusa dakika moko machuok aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor.
Matinde ni nok nyalle kata matin. Chal ka gima inokine kaka denda ila maleta hinya gi seche gi. Yaye mama hori. Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka swete. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakilo ni chenro mano mar pok opogore. Machiegni kendo e kidieny mar 2 ka bende pod wantie e alwora ma bende kich ng'eny. Pod wapuonjore gigo ma bende ng'ato nyaka ng'i kapok ochako pidho kich. Daher ni nyisa nikech awinjo kiluongo goal account. En ang'o? Goal account en account mayudore Equity Bank, to kendo en account manyalo yawo kata gi simu. Idhi simu app kanyo yawe. Koro yawe ka in gi target. For example, an gi target mar sanduke 2. Sanduke 2 en siling 10,000. Koro nakano pesa matin. Mondo ayud goal account. To en account ma ikane pesa matin chakore kata 300. Tikane for 6 months. Koro after 6 months, goal account jo Equity Bank dhi mi interest. At the same time, gidhi mi loan on top of pesa misekano. Sama jogi biro kata wach ni customer kata jo ng'iepo biro iri, ere kaka gichuli? Jo customers gate ka biro to nitiere account, nitiere pay bill mane jo Equity miya. Koro pay bill no ema giketo na pesa. Pay bill no ne customer ma samoro bende kia en number mane? KB en 247. To kata koro namba to bedo mana namba mar simu no yo. To sani mo ka iloso kata iyudo iuso gi pesa machal nade? Mo sani eni mo an go en mo ma original ma nyaka bela kan na mi matin ang ni bili ne. Nego ne ok yot en siling 1,000 gi 200 1 liter. Koro nus liter en 600 kata quarter en 300. To chiro chal nade? Chiro mar mo mar kich jodalawa ng'eny. Ma kata mana sama wuoye ni mo macha ne wathodho machiegni ne ji lato te ma nyar ka blak iyudo da mi kana na lita moro achiel to onge sani an wage matin ma na mi nang'. Onge wach baba na nitie odiochieng' moro kendo bro yudore. Gin pek mage kata midhiero mage ma in iwuon isekale kata iseneno kata iseyudo chakre donje e pith mar kich ni? Gima midhiero maseyudo e pith mar kich ni chieng' mana chako mokwongo ne ok arwakora maber to kich nokaya mana yie ni kare kich nyalo kayi. Kato kendo midhiero machielo to ni nikech ndalo mana chako ne oka fence kama akete kich. Koro nitiere jirani hapa nung'eng'a jirani nitiere moko ma kiti jok beyo. No ba kidi kanyo ma kidi no okaw na nyaka jamni moko ma jamna achiel roba achiel noso. Nosahinya. To bende iseyudo kony koya e county government? Yo county government aseyudo kony miluongo ni zero onge achiel. To koro nikech kuma od kich nitie ka bende nitie ng'at ma bende samoro nitie en tije rito
kata ng'iyo ni od kich onge ng'ama oketho kata odhi momulo. Nikech kuma wantiere ka iwacho ni ng'at achiel ok inya tiyo tich mang'eny mitieki. Omiyo jaduong' Michael bende nigi jogo ma bende ni konye, joma nigi lony korka pith mar kich. Ang' nonyiswa kinde kata gigo ma en owuon otimo kaka ng'at ma osebedo ka pidho kich. Ang'o ma smoker timo? To sami rwakori kamae, gears aina ni ang'o mas gear wach ni ka en gloves irwako nang'o, to ka en smoker itiyo gi smoker nikech ang'o? An giluonga ni Godfrey Chieng' Abolo, aja nyaka Nyabondo ka. Koro an japur to puonj ma japuonj. Jaduong' ka nayudo kaloso sanduge mwalo kacha, nabedo gi interest. Kana wako kode mbaka, to gengi moba neno ga TV. Ka bende lori waneno kuonde mang'eny. Koro samoro wabedo interest akoni agino wamba wanyalo time. Kana kaloso sanduge kana akoni apana. Wabende anyalo kawo sanduge matin watim nade wachagodo. Koro nouso na moko na aketo ka. Koro nyaka waketo chako in February. Koro pod gidhi mbele wamiyo gi nyaka gimoro 6 months to 7 or 8 months mondo gi establish maber. Koro botimo the first harvesting ato koro kanyo madhi endo koro chalo nade. Erokamano. To smoker ma bende iting'e lweti kanyo no, okonyo nade sama ng'ato kawo mor kich? Yes, kich en le makwiny ma ki interfere kode to nyaka odi femo en ogero kabisa mani timo chamo. Koro smoker ni konye suppressing them. Kigoyo kuomgi to gitulia gidok piny. Sanduku mar Langstroth mwa watiyo godo ni iluwe nyadiriyo. Nitiere brooding chamber ma piny to gi mamalo biluongo ni super. Koro ma piny ne makwiny odak gi joge en ok thodhe. To mamalo no emithodho en gimoro kilo 10. Ok inyal dhir kich gilut nono just like that. Kich en le makwiny to kendo ing'e ni o defend moeno. Koro smoker ni golo iro. To iro no kibiyo kuom kich kama to suppress koro gidok piny gibedo gitulia. Ar koro nyalo golo kompisiga yo moro makare ma ogi chande kod iruo. To bende nitiere tuoche kata kudni ma bende samoro thago kich? Yes, kich gima tho kich ahinya en ong'ino. Ong'ino en le matin to rieke thoth, ohero mo kabisa. Koro ong'ino ni ka ok handle kama kich odake maber, to wan gi systems ariyo. Wan gi system miketo sanduke wi stand, kendo nitie manyalo suspend bende sanduku watiyo gi binding wire. Gima important ni nyaka odi machalo oil kata grease mwamieno wire kata wakete te stand mondo koro kugitamo ne giidho to tamo koro gichop kama kitintie. Gin mang'eny nyalo miyo dar very easily kich koluoro. En ang'o ma ung'iyo sama uloso od kich? Gima wang'iyo sama waloso od kich sana en specification madwarore. Sanduku nigi specification ma ok ilosi alosa. Koro mabiro bedo maduong' matin to masuba bedo mabet tin kidogo ok ibed maromre. Kiche kanye magi nyuole every 28 days ngene kwin nyuol. Koro gimedre kamana chole sa oketo gi kamano. Koro ginyuolore kanyo to gimedre kanyo. Koro super mamalo cha koro gikane mana chiembgi ma extra. Koro gima ng'eny en specification mag sanduku sama waloso ode. Daher ni nyisa ni od kich nigi kidienje adi to in mage ma in godo kae? Kich ni wantiere gi two type, wan gariyo. Achiel iluongo ni Langstroth ma en ma to gi Kenya top ba. Mak mana Kenya top ba ji ok ohero ahinya. Pogruok mane malich ahinya kind od kich ariyogi? Kenya top ba en ko kise sami golo mo to iketho nyaka ginene magigero ka iluongo ni pedni. To Langstroth ni eto sami timo harvesting tikawo mana gima chalo kama. To koro nitie masin. To masin no ero emisoe to ogolo mo mapiwa. Kato kendo ginene pedni ka dong manyiso ni after kisetimo harvesting kise golo mo tichake duoko to kich koro keta mo kendo koro ok ochako gedi. To Kenya top to chune ni golo pedni te chuno nyaka tim ang'o nyaka ochako gedi. Manyiso ni Langstroth ni en inyalo harvest inyalo nweng'o dwe ka dwe. Mane berne. Koro achiel kama inya uso pesa diwa? Achiel kama koriwore gi stand mare no to en 6,000 my stand no. Koro stand ni eni olose kama
ni kiseketo box ka to ongino ok nyal biro matimango machop e kich gima kich ok dware no ngino koro kai ni gima chal bakul ikawo oil tikete to bas koro ngino te ka ya lu kata piny kanto gikwamo gibiro to koro gikwamo ka koro ngiso ni box kiseng'iewo to kich mokwongo kibitero hospital kich be ok dwaro ni chiemo kich biyo bar onge pesa ni koro en moke ne mi yudo ka after bang dweche adek koro seng'enge ni geng'o queen mondo kik queen dhi malo nikech queen duong' koro queen ok nyal dhi malo koro malo koselose mo en mo mapiyo achiel kuom gigo mabende ng'ato yudo kotiyo gi mor kich kata mor kich kinya tiyo godo en niya inya yudo wax. Sama iyudo wax tiende ni inya loso gik mag dusruok beauty products gi dho kisungu. Kitiyo gi mor kich kata mor kich ber moro mabende yudore mor kich en niya pollination. Mafua kich nya mafua achiel to dhi e mafua moro kisungu dendo ni cross pollination. Mar adek en ni sama ng'ato yudo mor kich to inyalo loso go kendo candles kata misuma mago gigo mabende achiel kuom gigo maber ma ng'ato nya yudo e mor kich. Bende ing'eyo ni kich nigi wenge 5 to sama nyisi ni wenge 5 no gimonengo be ichak ing'e en niya kich makecho ok en kich madichuo en kich madhako kata kiero iluongo ni kisungu lende ni queen bee. Omiyo in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wabro somo ote wabro pango safar aito wanachopi ma wabi walimi. Yena monda ka utholo mar goniero kamano nyaka juma manyien luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani. Na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two